tuwe pamoja so that we can move together as a country. Jalup Speaker od bura mamalo Gladys Bosh-Sholei okone oganda jo Kenya mondo miyo yie ohore kendo gichiw thuolo ne jatend piny Kenya William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar duoko piny nengo mar ngima masani nitie mayuak osebembo oganda jo Kenya. Sholei wacho ni kaka jotelo gin bende gineno ka nengo mar ngima oidho e pacho kae ni to mak mar ni jatend piny Kenya ok nyal loso uchumi kata duoko chien nengo mar ngima thuolo mar higa achiel ma osebedo e apisi. Mane piny owacho ma Kenya Kwanza ochiwo ne oganda jo Kenya kinde mag campaign biro chopo kare thuolo mar higa achiel mabiro kaluwore gi chenro mong'ith mokoni jatend piny oseketo mar bero ngima jo piny kane olosi kinde nyasi ma choko omenda kanisa mano mar SDA Mabuare e kar chieng' od bura ma Kabondo Kasipul kama ne otene gi josiasa mamoko mosebedo kasiro piny owacho ma Kenya Kwanza mane okone oganda luo mondo chiw sir ne jatend piny Kenya. Sisi tunaona na sisi kama viongozi kila mtu anakuja anasema nimelemewa na school fees, nimelemewa na tulikuwa na mazishi tumekuwa na shida, bei ya hii imepanda and so on. Hiyo wakati tumehesabu si karibu 18 months. So kweli maisha inaweza badilika kwa siku moja. Unaweza pata ng'ombe leo izae kesho na kesho kutwa uanze kukama maziwa. So hiyo kitu naomba leo kwa unyenyekevu, muwe na subira na kanisa na serikali tafadhali. Patience ni kitu muhimu kabisa. So sasa hizi tuko na promise, lakini we are in the waiting period. Na hakikishia maisha ya Wakenya itabadilika. Na mimi naongea kama mtu niko katika serikali. Kitu tunauliza kila mara, tunaambia president, maisha ya Wakenya itabadilika. Na tunaangalia ile mkakati president ameweka kuhakikisha, tunaambia tusubiri saa hizi, bora tunajua mbele iko sawa. Ng'arachiel ne ochiel gi magina ma